ombulu to gigi momiyo gitimo nade gigo ombulu. Koro part moro modong to jochung' iwinjo mabe candidates machungi donga IBC be luongo giga nitie kaka iluongo giga makete giga piny manyisi okay koro wadwa dhi yiero tini kaka candidate jukumu mari en ni nyaka iwuo gi jogi mondo wuog oko nikech ng'ama biro go kura ne in en ng'ama in ming'eyo ma imbo iri. Koro ok wabeda beda piny IBC nyalo timo tijgi to end up ni ng'ama odhi e station ng'eni onge. Koro onego bed ni wariwo lwedo ginene gi IBC mondo gibe wamigi yot moro. To gin ng'eni gitimo kendo budget osegonegi to ok ginyal time oko mar budget margi. Iwinjo. Kendo ineno kaka gitimo ga recruitment gikawo ga nyaka ji location ka location wach mar puonjo ji wach mar ombulu ne. To kendo jogo puonjo ji ombulu gigolo nyaka mabunde gik ma kamago. Koro part modong gin jochung' mineno ka koro gore gi eki gimbe giwuok to giwacho ni jokama wadhi mondo apathy voter apathy cha mondo kik bedi adok e gweng'a kama chung'e kaka mwesh kaka koro yawo Kenya East donge I make sure ni okay IBC kosemi data ni jomoka ombulu gin kama to in iwuon kitimo data mari in iwuon kiwe IBC jadi moko go ombulu donge nyalo wuok ti sensita kitiyo gi administration seche miluongo barasa cha tuwe wach mar barasa ni jokama wuoguru oko nikech ber mar go ombulu kaka an mashinani kane ber mar go ombulu kama mondo adhi omnu gima ni malo yiero kama to jogo wuoka koro kwawe ni IBC une mabune mulu tangaza gino to wan wanendo wan modhi chung koro wan mwakonyogi kaka sani luo Nyanza onego wuog oko kabisa ng'a onego wuog oko wan jopiny koro awuok Nairobi koro wan jopiny koro ngene an Nairobi gati ngene koro janyaka samina na wuok kodi I make sure ni janyaka chumuk 100% mondo odwa yier mujumbe kucho mondo wang jowa yud gima gidwaro kopitia through parliament kucho mondo MCS mabe wadhi yude awards magoeko giwuok oko nikech gima biro ka onge leadership ngeni onge nikech piruoth pole timo nade ondike muma kata ni piruoth pole la in kaka koro in mwes kacha mondo mi wuodi ni mondo ange yud gimoro ingede nitie kuse muswada cha kuse pitisha nitie moro michaki dhi balanka lori kaka ni tete ade jogi joko chaki ngade na pi maler odhi koni koro support the candidates be mondo wuog gi jopiny mondo wuog oko mondo dhi okaw ombulu iwinjo to adhi maber iyudo ka from 70% to 100% ka jowagi wuok oko to wambe wajo siasa wambe wawuok oko to wuoyo gi jowa kande kopure gi IBC kuone mwago mbaka to wacho no mera wadwa ka ombulu nikech ombulu ni endie mama tu pinje manong'eyo ombulu sani kidhi e Cleopa sani nyawuothe pinje kata na moko pinje mag masawa kacha omera lamo gonya ke dhod ng'ato lam imo e bando iwi lam ibo onger chwe onger mondo mi bed chwe nyiso ni piny ong'iyo nyaka gima jogo chama bande puodho chama bande puodho gini ema mondo wadwa mondo timre e gweng'wa kucho mondo jogo kaka ombulu tubire to seche mose kawe na nyathiwa tubiro to wan kaka wan joma nie sirikal to kik ilok ng'e ni sirikal ni wan onge ka hapana sirikal man gi chiemo ma ucooperate kodwa kama to wang'yo kaka wabolonu kata ka ng'ato ok ne wabolonu gi piny kama ndoko ne to kibeda gede mondo wan mano chama wan mano gimoko wawe kun sani wadwa ni jowa we gibiluongo nang'o kun mondo jowa yud dongruok ing'eni sani wamed gima wapok e ng'ada sani ng'eni nyalo yudo gimoro maber to in e chama moro tidhi kun ni ok idwa winjori go lwet lang'o chama moro to gini moro dwa oko to kaka dobed clear airport tami iwinjo biya mheshimiwa ni Ugenya East an gi containers mag lep nyithi kiye container 17 lang'o ni kaka gini nyalo bedo clear airport mondo biro kawa 2 hours to gino wuok to dhi Ugenya kanyo ng'eyo ni jawacho ni MDG ni serikali seche mose gine wewe kaguma waboro wane broad actually MDG chama mokwongo piny luo mano kwongo donje serikali congratulations jo wage luo waluo kata ka koro giketo wan sudru koro wadwaro ni waninda piny kabisa mondo jowa yud gik moko mabeyo manyalo timore chone mane wane gi kun makiwinjo ni ng'ane jachama moro kata ode koro kidhiye kata wuotho koro ng'ato yudo gima ber malich ndi giro ne boke dwar